Rigre apar kuom apar kod abich ma otimnegi bero odiochieng' ma kawuono Shakahola oyangore ne otho nikech kech. Ang'wen ne ok oyang kit tho margi nimar ne gisetow. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa lerno. E okinyi ma kawuono, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne ochopo e boma ma Malindi mar puodho okang' mar ariyo mar chako bero mar ringre 129 ma osekunyie liete ma Shakahola. Kindiki ne okoni chungo kunyo liete ne en mar chiwo thuolo mar bero mondo mi gichwal ringre go e kar kano ringre joma otho moro ma giseyango kaluwore ni mano ma gitiyo godo Malindi opong'. Suspension that took place on Thursday of the exhumation exercise is meant to allow this post-mortem exercise of the 129 bodies that are here to make sure that we are able to free this hospital mortuary because it is of limited capacity. Ringre 15 ne obari odiochieng' ma kawuono, chwo 4 kod mine 11. Kuom ji 15 gi, ji 3 ne nyithindo, 10 oyangni ne otho kaluwore kod kech, miyo 1 ne nitie kod hinyruok e wiye, ka omedore kod kech ka ji mamoko 4 to ne ok nyal yang gino mane okelo thogi kaluwore ne gitow mokalo. Ringre gi duto ne ni kod fuonni kata bed ni thoth gi ne otow. Of postmortems that we did today were 15. 4 bodies of male and 11 were females. And we managed to do postmortem on the body of 3 children and 12 adults. Most of the bodies were badly decomposed. We found that most of them were caused by starvation. These were 10. 4 of these we were unable to find the cause of death because of the level of decomposition. One of them was caused by head injury. Kindiki mabange ne olimo bungu ma Shakahola ne okoni gi yudo tich matek e reso ji kaluwore ni moko temo ringo kama moko beda gi chiemo kata bang' ka osechwal gi ute thieth gino mane omiyo achiel owito ngimane odiochieng' manyoro. Okoni giseyango liete mamoko ma hawo 10 ma owinjo gi chak kunyo. Yesterday we lost one of the persons who had been rescued from Shakahola forest and taken to hospital for stabilization because they continued to resist eating. We tried our best to feed the victim of this horrible crime with a lot of resistance, but because they had already been weakened significantly. Nyaka sani, maromo ji 241 oseyangni ne otho nikech puonj makoch mar jadolo Paul Mackenzie. Jogo ma oseresi gin 91. Ji ma oseriw kod anyuola gi gin 19 ewi anyuola 613 mane ogo lipot ni joge gi olal. Ji 34 nyaka sani osemaki ma itudo kod chiwo puonj magalagala makoro osemiyo mahawo ji 300 owito ngimagi. Judith Omondi, Ramogi TV. Jang'ad bura